Machiegni kamoro amora ma intiere janeno mar LTN e thuolo machalo kamaendi ma en kinde maber ma aromo kodi e chenro mar duond joluo kaka pile ing'e ni chenro ni endi weche osebetie mang'eny ahinya weche ma joluo osebedo ka winjo kendo joluo tiyo godo e weche goeko mag dongruok samoro bende gitiyo kodgi e weche goeko mag ng'eyo ing'e ni samoro ka ji twak kama to wayudo weche manyien weche manyien gi moko kuomgi nitie man gi puonj puonj go eko konyowa kendo miyo oganda wabedo koda ka paro ma oyawore kawuono ni endi antiere kaendi gi wendo ma be sani ok en wendo ahinya en wuod Seme ma ja Uyoma to wuod Seme ma ja Uyoma ni en ng'ama nigi paro mang'eny ahinya e weche mag sigand joluo. Kawuono wadwa mondo walos e wach mano endo mar ng'iyo kaka piny Karachuonyo. Ok en nonro mar piny Karachuonyo. Kaka Ochuonyo nobiro to ng'ano giri maloso dhood Ochuonyo. Magi te wabo timo kaka kidienje ariyo kaka kawuono to gi juma manyien mondo mi watiek weche gi eki mag jo Karachuonyo. Machiegni uru ahinya, machiegni ahinya wendo kendo amosi ni happy new year. Happy new year to you Bwana Nick. Iselal pok ibedo kaendi to wabe wasebedo kwalal. Erokamano. Koro jopiny dwa mondo mi ong'e nonro mag pinje. Piny mar Karachuonyo miwa ne ni nochakre kanye to biro nang'o to ang'o giri mantiere e iye. Erokamano Bwana Nick, mokwongo ahero moso jo Uyoma duto kamoro amora kama gintiere gi johera duto mar Lolwe TV kamosogi ni Happy New Year. Erokamano odiochieng' ma kawuono kaka wadwaro mondo mi wang'e nonro mar Karachuonyo. Karachuonyo duong' kendo en dhoot maduong' ei milambo mar Nyanza. Kwang'iyo sub clans manie ei Karachuonyo gin 24 ma oloso Karachuonyo. Koro ang' nadog chien mondo mi aome mabor matin mondo wang'i kama Karachuonyo nowuokie ma nyaka ochopo kama koro entiere gi kaka oidho loka modhi milambo. Kwadok chien chakruok mar Rachuonyo kama owuokie, wakwong wanon ane nonro mar Ramogi kaka nobiro. Kanochopo e higa mar gana achiel prapar abich, mano fifteen higa mar aluf apar gabich, mago higni machon mokalo, ema Ramogi matin ma nyakwar Ramogi maduong' nodonjo godo e Kenya ka gi wuode miluongo ni Jok. To nodonjo ka nokalo e piny mar Manyala modhi obet kamoro ni Ligala, gweng' miluongo ni Ligala e piny Manyala kanyo. Ka Ramogi nosewuok kanyo eka nobiro mochopo kama iluongo ni Got Ramogi gi wuode miluongo ni Jok. Kanyo ema Jok norade gi nyako machielo mane nie piny Imbo kanyo miluongo ni Awandu. Awandu ni ema ne Jok nokendo monyuolo godo wuoyi mochak ni Imbo. Imbo bende kosedongo mobet mopong', Imbo nonyuolo wuoyi, nonwang'o nyako kanyo miluongo ni Nyang'idia. Nyang'idia ni en emonyuolo wuowi miluongo ni Imbo. Koro Imbo odhi onyuolo yawuowi ochiko ei got Ramogi ka. Koro kuom yawuowi ochikogi, wuod Imbo maduong' en Mumbo. To Mumbo ni ema odhi onyuolo Alego kaka wuoyi maduong', ae odhi onyuolo Chwanya wuoyi mar ariyo, to kod Omwa wuoyi mar adek. Koro Chwanya kod Omwa gin ema koro ging'ere ni Karachuonyo to kod Kanyamwa ei milambo mar Nyanza. Koro ka ema wadwa chako none wuodh Rachuonyo kaka nochakre ka, ka gidhi nyaka loka mar milambo. Mumbo ne en wuod Ramogi maduong'. Mumbo en wuod Imbo maduong'. Kuom yawuot Ramogi ne gin ochiko. Yawuot Imbo ema gin ochiko, tiende ni Imbo en nyakwar Ramogi. Imbo en wuod Jok. Jok e wuod Jok, Jok to en wuod Ramogi. Yeah. Koro Ramogi kane obiro ma oluwo Manyala modonjo nyaka kuma koro iluongo ni Got Ramogi no. Ma koro entie. Nobiro bedo nyako miluongo ni Awando. Awando ne en nyar kanye? Awando ne en nyar wa, Wareje. Wareje gi gin jo, jok mane owuok Banda to giwuok e dhoot mar Acholi. Gin ema ne gikwongo e Got Ramogi kanyo ero. Koro gin e dhoot mar Wareje. Yeah. Onge wach, koro wach en mari. Koro seche ma koro onyuol Chwanya go Mwane, gin koro gin e joka Nyamwa mantiere Ndhiwa. Mantie Ndhiwa. To koro Ochuonyo to koro nitiere Karachuonyo masani. Masani. Koro wadog chien, koro ne isechopo kama koro iwacho ni to koro Im, Jok onyuolo Imbo, Imbo onyuolo chwo ochiko. E chwo ochiko gi eki, Mumbo ma en wuod Imbo maduong' onyuolo Alego, onyuolo Mum, onyuolo onyuolo Mwa, Omwa to onyuolo Chwanya. Yeah. Kanyo ema ne wantiere. Yeah. Koro bang' bedo jogi ka gisebedo nyi joma dongo ma koro dwaro mondo obed gi kargi, ne gichako ke. Alego nowuok e got Ramogi modhi kamoro ni Nyandiwa. To Mumbo kod owadgi miluongo ni Chwanya gin ne gichako wuoth ka gichiko yo Nyandwat. Omwa kose Mumbo? Omwa. Eh, iwacho ni Mumbo, Mumbo, Mumbo wuon gi. Mumbo kwargi. Mumbo kwargi. Yeah. Oh, okay. Koro Omwa kod Chwanya gin ema ne gichako wuoth koro ka gichiko Nyandwat. Mano piny Uyoma ma gichopo kamoro ni Likungu. Mano e kama ne Chwanya odhi odakie ma obede gi dalane. To Mwa nokalo modhi mwalo tie nam kama nodhi ogoye dala mochako kwa nogero dala kanyo mochako kwar mare miluongo ni Mumbo. Aparo ni kidhi Uyoma kanyo ibiro nwang'o piny miluongo ni Mumbo e Uyoma kanyo e kind Gudwa gi Kopiata kichiko Lieta. Bas mano en dala mane Mumbo nogero ka oa ka gisepogre gi owadgi miluongo ni Chwanya. Koro Chwanya odong' Likungu to en oridre mwalo. E Uyoma ka. E Uyoma ka. Koro jogi ma ing'e ni pod gin pok gichopo milambo ma gin e Uyoma. Tinde mae koro eka koro ing'e ni Imbo gi Uyoma chiegni. Chiegni. Ok en wuoth malach ahinya. Yeah. Koro kama ne gintie ne gibedo gi jogi kane gigo mier kae ne gibedo ne gibedo gi jogi ma ginyuol. Ne gibedo gi joggi ma kar ka ni ka nya ka Chwanya ne nitiere Likungu ka, nokendo nyar Alego Nyajuok miluongo ni Achieng'. Kanyo ema onyuole yawuoyi adek ma kane oting'o Anam kaka wuode maduong', Kakdhimu kaka wuode mar ariyo, Kakoth wuoyi mar adek. Koro jogo gin loka, gin gin loka kucha ging'ere ni Kanam gi Kakdhimu gi Kakoth. Koro nitie moko ma kwabro chopo kono wabro ng'eyo kaka gin. To Mumbo no wuodhe ne ama min Omwa kata makoro wacho ni Chwanya gomwa gin gin owete. Gin owete. Gin mane gidhi milambo. Gin mane gidhi milambo. To chutho chutho kapok gidhi milambo ne gintiere Uyoma kama ne gimako piny. Ne gimako piny. Ma ginyuolo joggi. Koro iwacho niya, Chwanya onyuolo Kakdhimu, onyuolo Anam, to onyuolo Kakoth. Yeah. Mano ni kare. To ng'ane nodong' ka? Owadgi ma ogedo kama iluongo ni Mumbo ni. Kama iluongo ni Mumbo ni, Mumbo nodong' kae bang' ka Chwanya koro osedar. Nikech aparo ni wuodh Chwanya wadwa kwane mondo mi nikech wadwa wuoyo e Karachuonyo mondo wawe Mumbo tenge mondi. Mumbo nodhi odong' kanyo bang' ka Chwanya osedar lakini biro jo Uyoma mondo mi koro gidonj kanyo. E lweny mane ogore e kind e kind e kind Omwa Gowila. Gowila. Ma gin ema gidaro joka Nyamwagi ma ging'ado go nam, ma joka Nyamwa odar mong'ado nam odhi loka kocha. Koro mano emomiyo piny odong' kaka mar Uyoma lakini weg lowo mane okwongo bet kanyo ne gin joka Mumbo. Koro dhi nyime gi wach mar Chwanya gi joge. Koro Chwanya kane osebet Likungu ka, chieng' moro achiel kane Chwanya koro nie dalane to noneno ka iro dum e got Abiro. Koro ema nochich ni to ng'ano mobiro modak e got Abiro kae maneno ka iro dum ni. Omiyo Chwanya nowuok mos gi joge gi yawuotegi mondo gidhi ging'i ni to en ng'ama nadi momoko mach ei thim ka. Ka Chwanya nochopo got Abiro kuom hawi maber, ng'ama nodhi onwang'o kama ne mach lielie no kata kama ne iro dumie no ne en Nyikal. To kuom hawi maber gin wede ma noneno ka Nyikal ong'eye to en bende ong'eyo Nyikal. Mi nopenjo Nyikal ni to ichopo ka nadi? Nyikal nopimone kind dhawo manobet e, kit dhawo manobet e kinde kod owadgi miluongo ni Rado. Momiyo nodar mo okun mobiro odak e got Abiro kanyo. Mano emomiyo Chwanya nohoyo Nyikal mobiro dak godo e dalane, noa e thim kanyo wasigu nyalo time nade? Nyalo nege. Kuom dak gaming'a, Chwanya ne nikod dhia, ruedhi, Nyikal be ne kod ruedhi. To Nyikal ne nikod rwath moro mane tunge bitho sana to noheroga noheroga chuoyo eh, rwadh chwanya to gino ne rach ne chwanya. Koro nyiego nomako chwanya kod rwadh nyikal. Omiyo chieng' moro achiel nokiyo nyikal ka chiegni kodhi dwar mi noluongo nyithinde ma gimako dheni ma gitong'o tungene ma dhiang' nodong' ka gumo ka onge kod tungene. Wach mar tong'o tung dheni ema nokelo pogruok e kind nyikal to kod chwanya. Koro mos. Koro dheni gini notim sama koro ne nyikal nodhi kanye noonge sama koro ne chwanya gi yawuote kawo dhiang' ma bende koro kawo tung dhiang' magor. Nyikal nodhi dwar nikech ne en ng'at mane ohero dwar. Koro jali chwanya nopime sama ong'e ni oonge mowuok modhi dwar no ong'e ni ok odhi duogo mapiyo. Koro mano emomiyo nonwang'o thuolo mar ng'ado tung dheni. Koro kane Nyikal noduogo, to nonwang'o ka dhere onge gi tungene. Kane openjo gimomiyo otong' tung dhere, to nokonyise malong'o. Chiege nonyise mana ni ah, chwanya ema nomako dheno motong'o tungene. Koro ang'o motimre kanyo bang'e? Koro bang' kanyo, Nyikal nobet abeta ka kokuyo ka ywak kaparo gima nowadgi notimone momiyo nonego nyathine kendo koro sani tung dhere bende ong'adi. Kane ochopo otieno noling' aling'a to ae bang'e nopondo gi gik nyika chwanya te nyaka jamb chwanya te mochako go wuoth modhi godo. Koro kae kama ne kane chwanya ne temo lawe ema ne lweny nodhi owuokie kane gichopo e pap mar Kayundi mano ei Kabudha ei Rageng'ni kanyo kamoro ni Kayundi. Kae kama lweny nowuokie ma koro pogruok dwa wuok e kar kae ma wuod Nyikal miluongo ni Odongo noneg e lweny ni e. Koro kae kama Nyikal idhe e nam kadhi loka wi nam Kagombe to nyi Chwanya bende koro kaka nowuok lawo Nyikal ok odok Likungu. Kae kama koro Chwanya nong'ado godo nam kadhiyo e, e piny mar Milambo. Milambo. Yeah. Koro e lweny ni endi kae ma wuod wuod Nyikal modongo thoe. Yeah. To Chwanya nobiro gi yawuote adek be e lweny ni. Chwanya ne nikod yawuote adek gi. Obe ne en gi yawuote adek e Nobe lweny. ne en gi yawuote adek gi. Koro kaendi ng'ama ne nyathine otho ne en mana Nyikal. Nyikal ema ne nyathine otho Ma miluongo ni Odongo. wuode modongo. Ae koro jogi kane oseng'ado mokoro odhi loka e lweny ni. Koro Nyikal kong'ado modhi lo Nyikal kodhi ong'ado odhi loka machielo kocha ma odhi ogo dala kanyo mochako koro ni Seme. Kae kama nying Nyikal nola olokore ma koro oluonge godo ni se ni Seme. To Chwanya bende koro ong'ado nam modhi loka kocha. Kae kama koro nying Chwanya dwa lokre Chwanya koro olokre Rachuonyo ma koro ong'ere nyaka kawuono ni Karachuonyo. Koro mano e kaka ne jo Karachuonyo nochakre. Mano e kaka koro jo Karachuonyo chakre mar mondo mi gidonj milambo mar Nyanza kama koro ging'ere ma gintiere sani ni. Mano chal ni lweny ni ne lweny malich ahinya nikech ka ji dhawo ma ng'ato dhi machak Seme, ng'ato be dhi machak Karachuonyo. En gima ne en lweny ma iye otwere malich ma pok odwaro yudi. To seche ma koro gini ne timre ni endi, e wach ni maendi oyudo ka koro omwak gin to ne gisedhi, ne giseng'ado ma gisedhi loka. Podi nikech mane Uyoma pok obiro Uyoma. Mano Uyoma pok obiro. Omwa pod en aena Uyoma kanyo. Omwa pod omako ma lo Uyoma ka. Yeah. To koro e sama koro ne Rachuonyo ochopo modhi koni endi, koro oyudo piny ma onge dhano, donjo adonja e, e pap ma onge ji. Ji ne nitie nikech ka Chwanya nong'ado nam modok kocha to nodonjo e lwet ng'at moro ni chien. Koro Chieng'. chien ni nodhi okawe mobedo kaka jatij chien. Ma obedo kaka misumba. Aparo ni ng'ama misumba en jatiji manie dalani. Koro kane odonjo kuom chien kae, kae kama chakruok mar Nyikal ochakre. Mar, mar chwanya, mar, Mar chwanya chwanya. ochakre. Koro otiyo ne chieng' ka Otiyo ne chien. kaka misumba e dalane. Koro ma, chien no mage dhoot mar kachien e, e, e milambo mar Nyanza kanyo. Onge wach e nonro mar piny Karachuonyo kaka iwinjo ka koro dhino endo wasechopo e okang' no endo ma koro ne Rachuonyo Chwanya ne ong'ado nam ma odhi ma koro iluongo ni Karachuonyo. Koro kane ochopo kacha to oyudo chieng' mano kete kaka koro mano endo en ng'ama iluongo ni mosumba matiende ni jatije labourer. Mano e kaka iluongo. Kata wacho ni ng'ama ko rito ni dala, ok mago e dholuo minyalo wach sani. Koro miyo ka wadhi wadhi e yueyo, tudri kodwa e ranyisi marwa mar chenro ni endi ma en hashtag duond luo koka mano tudri kodwa achiel kachiel Twitter handle mara ma en at Nico Okello 7 kata mar Lolwe TV ma en at Lolwe TV. Facebook page en Lolwe TV. Kik idhi mabor ka waduogo wadhi nyime sigana ni mit moloyo. To anyisi ni wan e tielo adi? Ariyo. Ma tielo mokwongo ma kawuono ni. Juma mabiro kendo wan e tielo mar ariyo. Ka waduogo wabiro ng'eyo to koro e kind chieng' sama kone chwanya msumbane ni ang'o mane otimore kaendi. Ma en duond Luo. Machiegni kendo kamoro amora ma intiere en tielo mar ariyo, okang' mar ariyo. Kawuono ni endi waketo nyong'ong' marwa e piny mar Karachuonyo. Piny mar Karachuonyo kanyo endo en kama en gi dhoudi mang'eny ahinya kaka osenyiswa. To wachopo kama wadwa ng'eyo to koro ere kaka chwanya nodonjo. Nikech wuodhni osewuok achiel kachiel e Ramogi mar ariyo manobiro gi wuode Majuk. Mano kuma koro wachope sani. Iparo ni dong' ma gima nokawo thuolo mar higni mang'eny ndi mondo mi koro chwanya ong'ad dog loka kocha modhi obed misumba mar chieng'? Nokawo thuolo mar higa mang'eny nikech gini otimre e higa mar gana achiel yani 1533. Mano en gana achiel prapar abich prapar abich pradek gadek. Pradek gadek. Ee. Mano e gima e kama gino notimre. 15 mano en 1533. 1533. Eh. Aha. Mano ema koro chwanya odonjo e milambo mar Mar Nyanza. mar Nyanza. Yeah. Koro wach en mari dhi nyime. Erokamano. Ah, wan kuom chien kaka nya kaka chwanya nodhi odonjo. Ng'ano iluongo ni chieng' koso iluongo ni chien? Chien, gin ka chien. Gin ka chien. Chien. Yeah. Gin be gin Luo. Gin be gin Luo. Mm. Bas koro chien ni ne ni kod joge, ne ni kod mondene. To nonwang'o nokendo nyako moro matin. To nokendo kosebedo jaduong'. To ne pok onyuolo kode nyathi. Koro kane oseneno ni ndalone oseniang', to noluongo chwanya kaka jatije. Mokoni aneno ndalona ka sudo. Kendo koro anyalo wuok maonge e pinyni e. To jaoda matin ni miluongo ni Omieri, kik iweye, ikawe irite. Koro ka chieng' notho, chwanya nokawo Omieri mobedo godo kaka chiege. To Omieri ni, chwanya odhi onyuolo kode wuoyi, giyudo godo nyathi. Koro gichak kaka chik Luo, nochako nyathini chien mondo ochung' kar chuore mane okende nikech chwanya koro chalo kaka jater mane otero ng'ano? Omieri. Koro kane ochako nyathini chien, to yawuot chien noramo ni misumba manyicha mana jatijgi ok nyal kuongo negi chako negi wuon gi e dala ka. To noneno ka chwanya ne nikod guoge moro miluongo ni sipul. Koro yawuot chien nokoni nyathi monyuolo kod Omieri, nyathino mondo oluong ni sipul, guoge modhiga go dwarno. Koro mano e dhoot mar Kasipul ei South Nyanza kata e milambo mar Nyanza. Ne en nying guok mar chwanya mane chwanya dhigo dwar. Jo Kasipul, uwinjo wach ni jo Kabondo Kasipul, uwinjo wach mantie ni thuru kanyo en nying guok. Nying guogno endo ne en guog chwanya mar dwar. Omiyo ok en wach marach, ema ni koro mane kaka ne nitiere. Yawuot chien notamre ni misumba sumba ma en chwanya ok nyal kawo nying wuon gi machak nyathi. Ne gidagi. Ginyise ni koro kara nyathini chake nying guogi ma in go kani endi. Ochake Sipul. E piny masani ma en Kabondo Kasipul. Yeah. Wadhi nyime. Koro sani endi onyuol nyathi kaendi ochake ni Sipul. To koro chwanya pod nigo mieri ka. Chwanya nigo mieri ka to gi mondene moko bende ochako okendo ka ma bende koro en godo. Nikech kae ema wadwa nwang'e koro ka kane osekendo Achieng' nyar Alego Nyajuok. Temo chako oduogo kende nyar Alego Kaluo. Mago koro e dhoot mar Kanyaluo ei South Nyanza. Koro bang' nyuolo nyathi manochaki ni chien to yawuot chien odagi ma koro oluonge ni Sipul nikech ne en nying guog chwanya. Ochako oyudo nyathi mochako onyuolo kod Omieri. Koro nyathini kane odok ochako nying to mondene bende nochako gang up gi Omieri to kod nyathi mane onyuol mar ariyo ni. Ni ok nyal chak nying nyathino gi nying anyuola ma e dala kanyo. Koro nikech chwanya ne rabondo, gichako nyathini ni nyathini luonge uru mana gi bondo wuon gi no. Koro ma ema nochako nyathino ni bondo. Koro mano e dhoot mar Kabondo. Koro achaye mane obedono, ka yawuot chien nosekelo achaye e kind chwanya to kod chiege mane okawo miluongo ni Omieri, to monde be ochako okelo achaye kuom dhako mane otero miluongo ni Omieri ni koro ochak nyathi ni Bondo. Nowang'o i chwanya mane odar. Nodaro dhako miluongo ni Omieri modhi godo e piny Nyakach e got Kasai modhi ogere kanyo ero mobedo kanyo kaka gi dalane e piny Nyakach. Nodar gi Omieri modhigo e piny Nyakach. Odar gi Omieri gi Bondo. Mano Kasai. Kasai. Gi Bondo to kod Sipul no. Gidhi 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 Nyakach. Nyakach. Yeah. Ma koro odhi obedo gi dala machielo kuro. Odhi obedo gi dala machielo. Koro en gi dala South Nyanza, Milambo, to en gi dala e loka ni loka Nyakach got Kasai. Koro ere kaka koro gini dwa bet ka? Ere kaka gini koro dwa kidhre machop kuma koro chop kuma koro rachuonyo ni endi koro bedo mobedo karachuonyo. Nikech koro jo Kasai gi gi jo karachuonyo gin joka ng'ato. Koro ang' gichal joka ng'ato nikech pinyno en mana ni ok ang' ginibed joka ng'ato nikech Nyakach nonwang'o pok nobiro e pinyno. Nyakach ne onge kanyo. Nyakach ne onge. Ne onge. Koro Nyakach biro mar Nyakach ema koro dwa tugo lweny e kind Kabondo gi Nyakach. Ma koro idwa dar godo Kabondo ka mondo odog koro kendo kuma ne Ne giaye. ne giaye. E mano to lweny manogore kabisa. Mano lweny mogore 1880 nyaka 1885. Ochakre 1880 to rumo 1885 ka koro Kabondo dar we piny Nyakach mondo Nyakach koro bende odag ka. Mano e lweny mane ogore e bwo loch Owuor Kere kaka jatelo mar jo Nyakach mane dhoot mar Kadiaga. Owuor Kere mane en mane en ruodh jo Nyakach. Kendo bende mane giluongo ni mano kore mane omuga margi. Owuor Kere asedhi nyaka liende, asedhi nyaka dalane. Ei Nyakach kanyo Nyabondo malo kanyo. To lweny no endo en lweny ma bende ne ogore ahinya Sangorota kae ma koro kar Sangorota e Nyakach ema ni kanyo mane nitiere kiewo mane lweny nogore malich ahinya ma koro ong'ade go Kabondo modong' kocha to Nyakach odong' koni. Gima wachono en adier nikech asesomo history mar Nyakach maber. Koro e lweny ni endi joka Bondo nodok malo kendo chako duogo yo Misambi giri. Yo Misambi. Kichiko Kadongo. Kadongo, Misambi, Chabera. Chabera. Yeah. Mano koro en Kabondo. Kichiko Nyakothoro. Nyakothoro. Yeah. Mano koro gweng' Kabondo. Koro Kabondo oweyo Nyakach. Maparo ni the last day ma giwuok kanyo ema nochakie aora mane ging'ado no Nang'om ywak kama ne Kabondo noywake gi nyithindgi nyaka gi mondegi. Koro kanyo area mane ging'ado no ochak ga kanyo ni Ang'om ywak. Ang'o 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 En e aora Miriu. En e aora Miriu. Yeah. Sondu Miriu. Sondu Miriu. Koro joka Bondo gi nowuok modhi kucha to Sipul to Sipul be ne gin go e lweny ni. Sipul koro gimakre go kamoro achiel. Sipul koro odhi odong' kocha to Kabondo obiro gedo kama koro gintiere sani. Yeah. Koro mano koro osekelo nyaka kar ka Sipul gi Kabondo. Koro Karachuonyo. Koro chwanya dala dalane moro ma koni ni to ere kaka en nonyak nikech bang'e to koro osejogo kaka nonyak ma lweny nogore 19 I mean, ok 19 1880 to ma dong' nyoro nyoro kae 1880 ok mana nyocha machiegni. Mano machiegni. Mano machiegni 1880 to gi 1885. Koro ang'e ni ok wabi tieko kaka dwarre to ngeke matin ni to jo joka chwanya manodong' koni mopogore gi joka Omieri gin to ne gibedo nang'o? We mondo achak gi dhot ot ot maduong' od dhako od dhako maduong' ma en Achieng' nyar Alego Nyajuok. Nyajuok. Eh, en ema nonyuolo Anam kaka wuoyi maduong' to dhi onyuolo odhi onyuolo Kakdhimu to dhi onyuolo Kakoth to ae odhi onyuolo Kanjira to ae odhi onyuolo onyuolo Kanjira. Nitiere dhoot moro manie odni to ok en ei Karachuonyo, en ei Karachuonyo to ok en nyathi Rachuonyo. Mane en dhoot miluongo ni Wagwe Kobiero. Wagwe ni ok en en eh, sigand Wagwe biro kama. Kane Anam nodhi nam to nokwanyo nyathi miluongo ni Obiero kane togo nochot gobirogo. To nokawo nyathini motero dala. Koro nyathini nodongo ei dala Rachuonyo ka mobedo kaka nyathi Rachuonyo to ok en ra, nyathi Rachuonyo monyuolo. Ok rembe. Ok rembe. Koro kane osebet maduong' mondo mi koro obed kod kare to nodhi oomne nyako Kisii miluongo ni Sijenje nyar Kuheta. Koro nyakoni ne en kod tuo mar mar gwe. Aparo ni ing'e gwe. Akia ing'e ng'ama nigi gwe. En ng'ato minyalo paro ni pek to ok opek. En ich mobiro ga abira kamano. Iye orwendre. Orwendre iparo ni opek to ok opek. Iluonge ga ni gwe. Koro nyakoni ema ne okelne Obiero mobiro nokendo. Koro nyakoni kane osebiro ka, en ema nochako dak kod, kod joka, joka Rachuonyogi mochalo kaka nyathi Rachuonyo. Koro jogi, dhoodni iluongogi ni Wagwe Kobiro. Iluongogi gi nying gwe mar min gi cha. Koro dhoodni inyalo paro ni en achiel kuom karachuonyo nyathi rachuonyo to kara lakini en ng'ama ne rachuonyo nopidho apidha bang' kon anam nokwanye adopted son yeah. koro e iye kaendi nitie anam nitie kanjira nitiere Kakdhimu. kakdhimu nitie kakoth Kakoth. nitie wagwe koro en Wagwe Kobiro ma koro en Eh, adopted son. en adopted son koro magi e dhoudi ma koro chako loso karachuonyo Mano koro e dhoudi machako loso karachuonyo. Eh, kapok wadonje moko machalo kaka Kamenya giri, mano wabiro bire machielo. Onge wach janeno mar LTN mit manade. Wachopo nyaka kuma koro mago koro gin e dhout karachuonyo madongo. Winjo kokwan gi, Wagwe Kobiero nitie kanyo, Kakdhi mokwan kanyo, Kakoth, Kanjira gi Kanam. Mago eko gin dhoudi ma dongo nikech mago koro ne gin nyithi uh, Nyalego Nyajuok ma en chi Iluongo ni Achieng'. Achieng', Ma chi Chwanya. Ma chi Chwanya. Ma mano koro en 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 gundu Chwanya moriginal. Koro sani iluongo gi ni Rachuonyo nikech nying Chwanya oselal. Koro Eh, nying Rachuonyo. koro gin Rachuonyo. Awacho ni mago koro gin joka Rachuonyo moriginal. Yeah. Wadwa ni mondo wawe gini gi kanyo. Ok ang'e ni luwe kaka luwe no, to mit ndi. Kamoro amora ma intiere ei Karachuonyo, kata kija Karachuonyo maneno chenro ni ndi sani, iwinjo kaka nonro mari nochakre. To nochakre 19 eh, ok en 19 1500. Mano ing'e ni koro en en higni machon. Mano en 14th century. Mano e kuma koro gino chakre kucha. To omit. To kama diyude sigana machalo kamaendi onge en mana e Lolwe TV kaendi e chenro mar duond joluo. Joka Rachuonyo wachni ka. Joka Bondo Kasipul uwinjo gima notimre. Jo Nyakach ang'e ni un lang'o ukedo ne ugolo jogi kama ne gidhiye ma gipiye kama en saye. Tero koro nugologi mung'ado kodgi sangorota ma koro ichaka bondo koro ni malo kachicha to ube udong' ei Nyakach ka. Sigana mamit malich miwuoro. Un jok owuor kere mano en thuon Nyakach. Wang'e maber ahinya. Kwaduogo juma manyien ibo lero ni to koro e dhoudi abich miluongo gi eki ere kaka koro gike ma giduogo ging'inyre ma giloso dhoudi 24 mantiere ei Karachuonyo. Mano e kama wabiro weye kuom sani. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar mondo mi ibi imiwa gini okang' mokwongo. Ma en tielo mokwongo, tielo mar ariyo en juma manyien. Koro mano be ang'e ni sama ibiro miyowago nendo timiyowago kaka koro wadhi nyime gi wachni. Yeah. Erokamano ahinya jokarachuonyo manitiere, mano e sigandu. Wachak warom kendo ka Nyasaye omiyowa kinde. Namba mari eminyalo chiwo kende mondo wa. Namba na en 0717 26 25 32 kata nono 0 0737 56 22 43. Mago e nembni minyalo yuda godo sama igochona. Ero uru kamano. Koro iwacho ni Wagwe iluongo ni gin Wagwe ko? Kobiero. Wagwe Kobiero. Ung'e kuma nyingu no endo noaye. Nyakisino nyinge to tama paro. To wabiro duogo mondo Sijenje nyar Kuheta. Sijenje nyar Kuheta. Yeah. Eh, jowagwe kobiero winjo wachno. Wajokorom kendo juma manyien mae en duond Luo.